Republic of Kenya. Jaod bura ma Kiharu kendo jakom machon mar komiti mar od bura mochung' ne loso bajet Ndindi Nyoro owuok tung' mosuo kod jatend piny Kenya William Ruto wi gope ma piny Kenya kawo kowuok e pinje maoko mowacho ni dhi miyo jo Kenya ting' mapek. Koloso e kinde nyasi mar sidho jopuonjre 1200 mane otieko tiegruok margi e lony mopogore opogore kokalo e chenro mare mar nyawo weche mag somo mong'ere kaka Fanikisha Kiharu. Nyoro ne owacho ni piny owacho onego rang yore mag choko osuru moromo kar siko kawo hola mabiro pong'o jopiny e kinde ma gichulogi. Nyoro mane en achiel kuom osiep Ruto e kinde machien ne onyiso luoro mare ni piny Kenya kidek nyumore e bugo mar gope po ni piny owacho odhi nyime gi gombo mar kawo hola e pinje maoko. Bwana hata wamefundishwa ta msaada kwa mtu katika jina la Yesu. Assets ambazo serikali iko nazo zingine hata hakuna fedha iliwekwa hapo. Government stake, for example, in Safaricom is more than or going to 300 billion Kenya shillings. It was more before. If we value an asset like Safaricom very well, the government can easily get the monies that we are borrowing externally by selling just a proportion of Safaricom as an institution. And the government can still continue influencing the decision in Safaricom through the regulation, through the regulators. Na kwa hivyo tuangalie other ways that we can raise resources za nchi, kwa sababu tukiendelea na mwenendo wa kukopa sana, wale watabeba mzigo ni wale wanakuja hapo beleni, na pia wale wako watakuwa na threat ya kwamba tukiweka mzigo ambayo italeta shida ya kwamba hata Kenya haiwezi lipa hiyo kodi, the effects are catastrophic. Na kwa hivyo ni vizuri we manage and prudently aim in managing public resources in a manner that we are not borrowing beyond our limits. As we talk now, in terms of debt in Kenya, we are in what we call a crisis. Tuko katika crisis kwa sababu ile fedha mingi inachukuliwa kama kodi inaenda kulipa interest rates ya madeni. So we are saying this as Kenyans kwa sababu nchi ikiharibika haiharibiki tu wale viongozi who are coming out defensively, inaharibikia kila Mkenya including myself.